Kweth mar jod bura mathoth Silvan Osoro koro wacho ni osechoko jod bura maromo kata moromo kalo paro mar chik mar choko osuru kata the finance bill magana 2023. Osoro wacho ni oseyudo nyaka sir moromo kowuok kuom jod bura mawuok e duond buche man oko mar Kenya Kwanza, kendo en kod adier ni pen chik no mathoth jopiny osebed ka kwedo biro kalo. Jod bura duogo chieng' tich ang'wen kama paro mar chik no ibiro chwal mondo mi gikale kata giwite oko. I had a meeting with about 100 members from the majority side in phases. I met 40, another 40, and then 20. And tomorrow I'm also meeting about 50 members of parliament from the majority side. And they are convinced that the bill is the right thing to do for this country, and they'll support it. So already I'm starting with a number of about 150. You know, because winning in the National Assembly is about strategy. What numbers do you have? Riwruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya oramo ni paro mar chik mar omenda